Machiegni jong'anyo mathoth oyudo hinyruok kendo sering kodgi othieth ma Kenyatta kama bende gidhi nyime kod yudo thieth gi sani. Ng'anyo mar paro jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo dhi nyime moko kuom bombe pacho kae karita oride alwora mar od bura mamalo kalore gi ng'anyo ma bende dhi nyime boma ma Nairobi kod bombe mamoko e pacho kae. Bende okworo bila e chuny bombego mar chiwo arita kwe. Tulikuwa tu tumesimama hapo Huduma Center. So venye makarao wamekuja kama radicals za tano. Wakaanza kupiga bullets na matia gas live. Wana points kwa mtu na wanapiga. So wamepiga best yetu, wametoa meno yote hapa kuna shimo hapo. Tulikuwa hapo Huduma Center. Okay, there are so many wameja hapo chao na watu wa nini wako hapo, so many people are injured wako hapo.